makare. Gima anyawacho ni we need the skills. Yeah, we need the entrepreneurship skills. Nikech samoro yido ni ati pesa mi yes, lakini kikia gima dhi timo gi pesa ni, you'll fail. An gusipata ma ang'e mano yudo Nyota Fund. Pesa no, en osechamo te. Onge biashara motimo godo. Koro, we must first have the... Nyota Fund ng'apa ni kapoko migo nitiere kaka winjo be ni kuongi tiegi matin mondi, kose mago duto no kale to pesa podo chama kose nang'o? Itiegi man, itiegi ka jogo biro to giwacho ni sinamna hiyo my friend. Koro aneno ni ati onego bed ati wabedo gi tiegruok moro matin. Koro for example kata kwa wacho ni tiegruok ni dhi bedo for a period of maybe 3 months on business. That one will help because if we lack knowledge or skills on what we want to do, then we'll do nothing. Ineno. Koro samoro inyamiyi pesa no, kata inyayudo support no, lakini ido ni ati you do not know kaka business ni onego bed ati bedo run. Ineno. Koro seche moko ni ati instead of doing this, you have done the opposite. Koro ati pesa mano micha, each and every day is bringing losses. Each and every day is bringing losses. Koro, besides funding and humble business environment, onego bed ati wabedo gi the skills also. Yet without the skills, we'll be doing nothing. Yes. Skills, muhimu ka ahinya. Yeah.